Duond bura mar Vibrant Democratic Party okonejo siasa e kaunti ma Homa Bay mondo ket kwe ka githegore gi siasa mag tulo ma osebedo ka dhi nyime e moko kuom kuonde chung' ut buche e kaunti no ma osekelo hinyruok kod kata tho ne moko kuom rowere. Jatend VDP Hezron Awiti-Bol wacho ni tulo mag siasa ma osebedo ka dhi nyime e kaunti no kelo picha marach kendo ketho nying jotelo e kaunti no ma koro ber ka jo siasa manyayo tulo otegre chutho gi tulo ma kamano. Awiti okoni ok en gima ni kare mondo mi jo siasa oti kod rowere e kelo tulo e rombe magala. Tindo loko kao nyithinde jowete gi timiyo pesa moro matin to goji. Mano gima nyachon mokunjo timre society ma wantigo sani. Akono ne jo siasa yoyote nyithindo gema dwaro kinyalo vot noki. Koro kwa puonjore mondo ginegre, mano ok en gima ber. Owinjo watem kaka leaders wachok youth gi, wamigi tich ma ginyalo timo. Moloyo choko gitimiyo gi pesa mondo gigore kendi. Siasa mathurwa ma Homa Bay ka oseidho nyuneno kata ka samoro jomoko ne timo yiero, lwedo no odong' e pap. To ok wagomb ni mago tim kamano seche te. Jo siasa oseketo jowagore kendgi. Gima samoro mako dhoga manyaneno kata Laura chuonyo kucho. No ket kijende wa dhao kegen kendo betore kegen. To bang' mano to gima giyude onge samoro 1,000 more momegi kata 200. Adwa nyiso ja siasa makao nyathi wadgi tere lweny. Kuongi kao mari bi tere lweny mondo ji odhi one kama ribe nyalo gore. Najua kwamba tuna changamoto nyingi, hali ya uchumi imekuwa mbaya, inawalazimisha vijana kuingia katika mambo ambayo hayafai. Lakini unapochukua hatua ya kutumika kwenda kupiga mpinzani wa kiongozi fulani, kumbuka kwamba mkono wa sheria ni mrefu. Ukipatikana ni wewe peke yako utabeba ile jukumu.